watemo dhi nyaka county ma Kakamega. Kuma jokedo makedo ne ratich oganda e county ma Kakamega okwayo jatend piny Kenya mondo non kendo kumo obila mitudo kod njore matimore e alworano. Jodak moko ma Shinyalu ng'ur ka giwacho kanyo ni moko kuom achije magikwer ni gin obila mantiere alwora gi kanyo osebedo ka monjogi kendo mayo gi mwandugi ka gidwaro kanyo mondo obila duto wuoth kod obok kata opande moyiedhi mayango gi kaka pisas mag arita kwe mondo okonygi e piedho achije mag kuo ma samoro dipo ka tiyo kod nyinggi kata lep obila e timo njore makamagi. Mago timore mana dwe achiel bang' obila moro mane rito bungu ma Kakamega owito ngimane korwakore kod joma ne kunyo kuoyo tok chik. Ni askari wa aina gani? In Shinyalu there is a lot of confusion. Unaenda KWS, unaenda KFS, they are neither under IPOA but wameendelea kudhulumu wakaaji wa Shinyalu. Kuna makosa yalifanyika. Na sisi watetezi ambao bado tuko na hizo kesi za wale watu ambao waliumizwa katika hizo nyasifa. Kuna wengine kesi zao ziko kotini. Kuna familia zenye zilipoteza watu wao katika hiyo njia ya Special Service Unit. Nataka tena tuungane na yeye na atusaidie anapotupea jibu ya kwamba anaungana na sisi kupigania ili hao watu wote wapate haki. Inatakana tujua ya kwamba hizi vitengo hata wale wenye wanachunguza ile mambo ya kashifa zingine tunataka rais utumulikie mtu akiwa kwa ofisi fulani atumikie mwananchi wa kawaida kwa njia nzuri.